Riwruoge ma ochung' ne weche mag thieth owuok oko kendo jiwo joma mine mondo olim kuonde mag thieth bang' gamo remo kaluwore ni mano en achiel kuom yore mag duoko chien midhiero mabiro kotenore kod gamo remo. Kotwak e kinde nyasi mar ringo odiechieng' mar tuo mikelo kod muomruok mar remo ne joma pek kata mine mapek kata miluongo ni pre-eclampsia e piny mangima e boma ma Kisumu, jatatije e KMET Monica Ogutu olero ni gisechako chenro mar tiyo machiegni kod nyamrerwa, kanise, jotend joma mine kod tend loch gwenge e goyo tung' e wi tuo mar pre-eclampsia kendo jiwo joma mine mondo mi olim kuonde mag thieth kinde ka kinde bang' ka gisefwenyo ni giyach. Remember, this year alone, this county have lost 15 women from pregnancy-related complications. Out of 15, 8 were due to preeclampsia, and that is why we are actually creating awareness on preeclampsia, because we can predict it early, we can prevent, and we can prevail. And the process of management is just early identification of danger sign. And one is just going to the clinic, women going to the clinic and having their blood pressure checked. So apart from this celebration, we are proposing to go community, because we want to make sure that the community also